ma od fwambo ma wacho kisungu ji ang'wen mapingo sirikal te na post gino e Twitter gi Facebook 10 minutes ochak go sibe momed ji ariyo ma ok ping sirikal. Omiyo ka ok wawacho adier to gik moko biro dhi adhiya marach kama tadwa nyiso oganda luo winja kawuono ni ka lweny ni odhiolo William Ruto tubiro bedo wasumbini jomoko nyaka chieng' nikech ne gichame muma ne gimadhe manyasi to gitimo tuneno. Wach moro ni Gen Z nitie ka ni ng'anyo. Gen Z gin gik miponde tokgi. Iga 82 nwa ponde tok jomatindo. Kiyudo joma ne nie e kuma 82 ne gin joma 21, 23, 24, 25 kende. Iluongo ni senior privates. The second level yani. Emano ponde tokgi. Kane wamanyo loch e 1990s makoro ne wadhi sabasaba ne gin joma ni iluongo ni young tax. Matinde sani komedi gni mosekalo 35 ge yiki gi to koro gin jodongo. Jomatinde mitiyogo nikech ka onegigi to lit ne ji. Kendo gin jomatindo reckless. An nyara ma 24 years nyisa niya, Dad, when you are making that promise, you knew that sometimes money cannot be there. Bane kaka giwuoyo, they are reckless. Omiyo joma reckless gi miponde tokgi. Nyoro kane dhi street at random tikao ji abich. Ibro yudo kang'eny to Gen Z nitie achiel e gi or samoro onge. Wach Gen Z no rumo, no tigo ndalo mar finance bill cho. Sani kori ponde tokgi ni yo Gen Z owacho. Gen Z ni ikonwa no onge jatelo to wuoyo tu wuoyo. Ikonwa ni onge kabila to ka ng'anyo wuok to gwenge moke ma ng'anyo nitie to moko onge. Makoro neno ka gimentiere josiasa ma ponde tok rowere koso nang'o. Nitie josiasa moponde tok joge kendo giloso gini. Ng'anyo bila ni ok timre ka onge mwandu mang'eny modhiye gi chenro gi mpango. To be joma wang'iye e social media manyayo gini, mawuoyo marach, mapange, malose onge Gen Z gi kata chiel. Erokamano ahinya. Suba keni kidogi kinyalo mana tero wach chiena, higni machiena, ng'anyo makamani